mago motuchia paini mapacho kaka majoriemba piko koro ikwayo mondo onenegi kao okumba maga piko kaka yo magengo lal manyalo yudogi nono negi yudre masirago mag ndara bad miga mochungne kembe machiwo okumba IRA koro wacho ni thoth wega piko osebet kaka okumba makelo negi achiedh nade osebet kao okumba mano kelo negi achiedh nade mokalo kagi yudo masichego maga paya nyata chenro mara IRA Mithamo Mushiri mane loso kodo ganda egwenge makerugoya bende wacho ni jok maitingo gi apiko mako kao okumba thoro winjo matek mokalo kagi yudo masira nikech ok giyud kony moramora mag thieth bang' masiche maga payago. Kamishna mar kaunti ma Kirinyaga Moses Vuto to nojiwo jo apiko mondo med ndiko rekod piny owacho kaka ne ogol chik mano chaki gane. Apiko ema nego ji makwan gini malo mogike masiche maga paya kaluwore kod kwan ma igolo kod bad migawo mochung'ne wuodhe maga piny NTSA. Insurance kwa gari yako kwa bodaboda sababu ya askari. Weka kwa sababu yako. Weka kwa sababu ya watu wenu. Hiyo bodaboda ukianguka nayo ama ugonge mtu nayo utalipiwa hiyo deni. Utalipwa bodaboda yako na insurance. Hautasubua society yote wakifanya harabi. Weka insurance kwa bodaboda yako. That is my appeal to all the bodabodas na watu wa magari. Sisi ambao tunaendesha magari huko kwa barabara, you find that a good number of us tunaendesha gari hazina insurance cover, and we don't think that is serious until we find ourselves in an accident. Once you lose your life in a motorbike that is not insured or a vehicle, it becomes the burden of your next of kin to ensure that you are given this and maybe burial, and then your people, your next of kin, or your dependents are left to really suffer. So the bodaboda industry end that challenge. But if you remember the kind of bodaboda reforms that have been introduced, today it is mandatory, and remember we are still on with that program of that registration, where one, other than ensuring that you are a member, I mean you have an insurance cover, you are also supposed to be a member of a SACCO.